wetu wakirudi mashuleni zao. Piny owacho chako okang' mar kongo kar jot adundo mar jatend piny manitie e gwenge ma Turkwel e kaunti ma West Pokot. Odno ne oyudo nyadhi e higni mag 90 e kinde loch mar manen jatend piny mosenindo Daniel Arap Moi. Kata obedo ni odno ne okelo nyadhi ne gweng'no, ne ojwang'e kendo sani chal mare ok ni kare. Gengaora ma Turkwel e kaunti ma West Pokot wayudo kar jot adundo mar jatend piny. E higni mag 90 ka ok ne donje gi ng'ata ng'ata, nimar joma ne rito odni e kindeno ne gin kweth apisa mane kod lony moyiedhi. Kidonje iye sani, chal mare mako dhok. Jodak maka paro kaka ne ochalo e higni mag 90 mane en jatend piny mosenindo Daniel Arap Moi ne onindo ka e limbe mare nyandwat mar mar okak kendo bago romo mar jotend migepe wach mapod omoko e pach jodak. Moi aliweza kuja na ministers wote na kalala hapa paka wapakona Turkana pia walachinjiwa ng'ombe 12. Na wakati hiyo nilikuwa kijana kabisa. So mzee Moi alitutembelea mwaka wa 1992. Alikuja na cabinet yake, alipenda hii area sana. Na siku alilala hapa, wenyeji walinufaika sana. Odni ne oger kod telo mochung' ne dongruok e alwora mar ho mar Kerio KVDA kaluwore kod alwora ma pichni kendo maywa wang' mane otim mondo tend piny oyud kama ne ginyalo jotie ka gilimo gwenge mag West Pokot. Jodak koni gedo mar kar jot adundo mar jatend piny e gwengego ne ojiwo chumi makono e kinde mokalo. The president wetu William Ruto maybe ndo taweza kuja na improve facility to look like other facilities huko area yetu ya Kenya. Kata obedo ni odni ne osejwang', piny owacho kokalo kuom telo mang'iyo dongruok e gwenge mag hoho ma Kerio KVDA ochako kendo chenro mar konge mondo mi odog kaka ne en e kinde mokalo. Sehemu hiyo tutarudisha katika hali yake ya kawaida au ile ya zamani ambayo watu walijua. Mambo ya swimming pool na manyumba karibu 56 zitakuwa rehabilitated, ikiweko pia ile ambaye His Excellency Rais Moi alipenda. Odni ma jopiny koni ne ojiwo arita kod achiel mar oganda e kind jopokot kod Turkana ma osebedo kod sigu e kindgi, omiyo kongo mare ochako duoko geno ka jopiny koni gin kod geno ni kongo mare dhi jiwo arita ma osebedo korochore kaluwore kod monj ma kinde ka kinde ma inyayo kod kuo mag jamni. George Bati, Ramogi TV. Maromo diek kod rombe